arrest. Ruoth kik sande usitunyanyase. Kata kamano wageno ni doho biro timo manyalore mondo mi okel resruok ne kanisa mar Redeemed Gospel. Ka pod wantiere mana e weche momakore gi doho, doho ma Kitale ochungo kuom thuolo machuok chenro mar thicho oko e apisi jotend migepe mag kaunti mag Trans Nzoia e kinde ma jalup spika e od bura ma kaunti no wacho ni gibiro rango parono kendo e od bura bang' doho golo ng'eto margi. MCAs ma kaunti no wacho ni chenro no mane gidhi go mbele geto mar keto kita makare kendo golo jotelo ma ok ti e yo makare kendo ma osebedo ka nyiso nyao e tijgi. Ne giwuoyo e od bura ma kaunti ma Trans Nzoia kama ne giwacho ne gin koda neno moromo thicho oko e apis jotend migepe go ka bende gisingo dhi mbele gi neno ni kit telo makare ema onyisi e kaunti no. That as members of the Trans Nzoia County Assembly, we respect the rule of law. This respect is fundamental to our democracy and the constitutional framework within which we operate. The courts have spoken, and as a responsible member and members of this county assembly, we will abide by the orders and continue to follow the due process set out by the judicial system. However, it is also very clear this decision does not signify the end of our efforts. It is simply a temporary halt in our fight for accountability. If this matter is not resolved, the county assembly will actually take responsibility against those officers who have been given the responsibility to address and to ensure that people of Trans Nzoia do not suffer at large.